Weche jatelo nogo nowacho e sach winjruok mar keto kogno e gedo mano mar Jabali Investment kata Jabali Towers e kaunti ma Kiambu. Bende kono keto winjruok e kind Tatu City kod kambino mano mar jo Saudi Arabia ng'ere kaka Al Jazeera kata Mabani Al Jazeera Holdings madhi gero kar ohalano. To komachielo bende en ni jalp gavana mano ma Kakamega Miguselu Savula omedo kwayo ruodhi kod jolupgi mani kor gwenge ma imbo mar Kenya mondo mi onyalo rwayo jopiny mondo mi wuoko mandikore kaka jogo ombulu kod neno ni gibedo kod ikruok e yiero maduong' mabiro. Kano wuoyo kod ruodhi kod jolupgi e sach romo mabende obagi boma mar Mumias e kaunti ma Kakamega, Savula wacho ni ruodhigo ni kanyo kod nyalo mar luongo jopiny mondo mi owuog oko mar dhi timo ndikruok kaka jogo ombulu kaachiel kod neno ni jok maonge kod opande onyalo ndiko mondo mi okaw opande mondo mi gindikre e biro goyo kura ka yiero maduong' pok ochopo. Nokawo okang' maken moro wacho ni ma e okang' ma bende gibiro duoko godo erokamano ne tend piny owacho masani, kama nokwayo oganda man imbo mar Kenya mondo mi onyal chung' motegno kod jatend piny owacho William Ruto mondo mi gisire e tielo mar ariyo e yiero ma higano manyien. Tumekaa hii kikao na the main objective ni kusaidia William Ruto arudi tani ya pili. Tumekubaliana hapo? Na nini? Kwa sababu nini? Ndio watu mnakaa grassroots level, chini mashinani. Nataka saa hii tuandikishe kura na tuanze na vitambulisho. Chini penye huko distribute hizo vitambulisho. Distribute kwa vijana vitambulisho, na hakikisha kijana kama amepata vitambulisho ameenda kurejista, amepata kadi ya kura, ili kufika 2027 tuwe na kura milioni 4 ya kupatia Mheshimiwa William Samoei Ruto. On that basis tuanze kudemand maendeleo na tumwambie jamii ya Wakalenjin, ongelesha hao support Muluya hao era rais. Na jamii ya hapa hao ni rais. Tutaenda tuombe, tumepigia Raila Amolo Odinga kura mara 5. Bahati mbaya hakufa. Sasa wakati wao wa kurudisha mkono. We have an opportunity in Western kutoa rais 2032.